Wadok kendo e county ma Kiambu mane matimore kacha. Kiambu emanye mano kokale migawo no mar thieth oyango kaka mano man nigi ting' mapek kaluwore kod landruok mar tuo mar nyaldiema ma iluwo kod banka ji maromo 31 noyudi kod tuo no e county no. E kinde ni jopiny kod jochiw thieth jiwo ler mar chiemo magiuso ka johala koro oket tesre mondo oneni giketo ler e rango wach ni gigo duto mamalo gigo magitiyo godo mar duoko piny landruok mar tuo mar nyaldiema kod tuoche mamoko manyalo wuok. Migawo mar thieth nyocha bende oyango ni ji mawuok e county go duto bende osebedo kod weche mamoko. Wabinyane kaka ne giwacho. Wenye tunauza na wama wenye tunauzia. Taweke watu wale kuangalia kama kuna uchafu kama hiyo mahospitali. Yaani kila mahali watu wanafanyia kazi, kama ni chakula hizo wanauza. Kwa hiyo naweka watu wa kuangalia kama